nyiso ni pesa kochul to dugu Nairobi te koro circulation mar pesa rach mane gimomiyo economy mar Migori rach kabisa. Koro akwayo ni at least governor empower jo Migori bende gi tender jok ma at least are capable of doing those tenders o empower gi mondo circulation mar pesa obed Migori. Machielo matieko go wach mar county okaluor mar wacho VOJ ni assembly wa wadhi maber to king'iyo malongo kata nyoro manyanti hospital kani nyo assembly public service board nyo CPAC report nyo kelo nyo biro marach kabisa nikech assembly owito pesa mang'eny manyo MCS okalo report no mondo board no obed thenge nikech pesa mang'eny olal e lwetgi. To sani pod majority leader marwa gini pod gitamore wuok e board no makata sani dhi dweche adek pok MCS ochul. King'iyo status osara king'iyo status kata sani mana cover marwa mar help kaka nyano hospital na chulo mana pesa na cash nikech cover waonge go wauyo. Koro nagombo ni mi speaker marwa thuolo mondo speaker orit welfare mag MCS ma Migori mondo MCS ma Migori bendo chalie gi ji. Sani kata dangi gone mana MC mora ma Migori ni orna sling 1,000 kanyo en mokwayi moingo kaka dangi kwa jatelo. Kata kaka osiepna an gosiepna mahero kabisa luongo ni Collins